nyaka waler ne jopiny. Yani katiba mane opodho higa mar 2010 nodiero tije mag migepe gi sirikande mopogore opogore. In fact, mane gi madwa wacho to ka kungada kama. Chal gima akaw weche ni. Akaw weche na. Nikech ingeni kae jone go ngenia ni wan gi 6 selective seats kiketo mamalo mar jatelo maduong'. To 5 elective seats ma wantiere gode e county gi. Tij gi en ang'o? Tij MCA en ang'o? Role mar MCA en ang'o? Ka japiny oseng'e ni role mar MCA en kama, to wathegore. Manyiso ni gik ma ja MCA onego tim, idhi kwayo ja MCA. Ok inya dhi kwayo ja MCA ni mondo tim ni project ma school ming'e maber ni nitiere NGCDF ma MP ema nigi pesa ni. Ok inya dhi nyiso gine MCA ni koro chiro kae mon onge gi choka manitiere to wan gi ngaf. Wan gi pesa ma woman rep nitiere godo ma e National Affirmative Action Fund ma nitiere godo. Kidhi e governor nitiere gi budget mipuodho mana gi MCA assembly ka. Manyiso ni japiny onego beni dhi mang'eni to budget cha ang'o motengi monego beni ang'owa itimo gi county. Ka wasepogre mae midhi ng'iyo e katiba schedule 4 ming'eni magi functions mane katiba miyo counties. To koro wathegore. Koro ng'ato kobiro monyisi MP kobiro monyisi ni ng'eni an adoloso nu highway ni to ng'e mabe ni mano krol ne mano role ma national government inyise ni oyo wan marwa kamineno intersection nitiere mar igweng kaeni mwadwa ni mondo itim ang'o mondo ilosi. Kiwinjo ka gavana wacho ni nodhi okwayo sirikal maduong' chirni to MP bo biro yawo to MP be biro mana yawo ing'eni ok inyal yawo kama ok ikete CDF manyiso ni nyaka bede ni nyamita be CDF ne nitiere e chiro no. Nyaka bede ni governor be mane budget maembe no wacho no tim ang'owa oketo. Nikech imbo kinye dhi liethre ni yawo chiro kama pesa ni okotim ang'owa okobeti. Awinjo kama ikelo no. Chal ka gima opiro chako duoko ne jofwambo gi keyo. Ni ng'ato ka ng'ato gol barua manondiko ne gino allocation manoket bed NGCDF bed county budget. County budget. Nkech mane then wangini to State Department for Planning kod gine urban development mabende mani e lwetgi noketo pesa di. Nkech onge kaka MP ne nyalo chung' ma di yawo gi contractor. Nkech mondo mi contractor di e site nitie certificate of completion mo mi contractor. Ng'ama no chiwo certificate. Nene ground breaking? Kaya ni ground breaking ng'ama nigi barua. Ng'ama omiye barua. Koro wachak gi kanyo ni matinga donje nikech ing'eni ya mopogore kod mano nitie chiri mamoko ma bende nigero apani nitie moro nigero Awendo nitie moro nigero nyaka Rongo Riosir Market to king'iyo the two functions MP gi governor ne nitie mano MP ma Pola Buor gi governor MP ma Wenda Wolwoda Awendo ne nitie gi governor mane Awendo moro ma Urini ma koro kelo fuere kane. Manyiso ni en concurrent function. Manyiso ni nyaka bede ni MP nitie kaka notudre gi county mondo gitim. To koro kane giwinjore kae ng'ama ne nigi upper hand. Nikech MP ok nyal biro to riekre to wacho ni ma project na. Governor be chiewo wacho ni ma ema nandike barua ma omiya. Koro kanyi manyaka wang'eni to omenda mano owuok kae owuok kuom ng'a. Nikech adieri nitiere ng'at achiel kama bro ride project ni. To pesa bro lal ka. To no koketo kata siling. Koro mane manyaka watimang'o nyaka wang'e. Nyocha nche ka wan Siaya kane wawacho wach marachar. Ni neno ka MCA kano chung' mokwayo governor mowacho ni ka wasebedo gi shida ni. MP ma en senior council Otienda Molo no chung' mowacho ni an ka chung' kae mae gima bro timono. Mowacho maler ni an mae masingo mabro timo. To governor gi MCA ma North Uyoma Buka Washington in koro winjru mondo tim ma. Koro ing'eni magi wacha lera ne jopiny. Koro jopiny ong'e maber ni ma kokotim to ng'ane pokotim. Machielo ni MP no wacho ni ma en modhi timo ang'owa en mobro tim. Maka chieng' moro governor obiro molenj kanyo to wanyise ni akano kitim ang'owa no kikete pesa. Mane kaka ratiro ni.